penjo. No, it's fine. That is discipline, my error. But it's a on Biro. But you request me. Okay. Ingeg Matimer Sharon. Kuma koth chako goyo wago. Awinjo ko wado maduong wacho ni we means nyakwa bed piny mwa. So for the past 35 years, gik mena timore kaka motimore Kisumu gi ne gitimore matin sana. And more so no discuss mana the presidency for our region, right? Nikech no dwaro ne no believe profoundly. Ni kwa hiyo presidency Sharon to ni nyalo salvage nikech no feel ni wabedo marginalized. Community mo bedo marginalized nikech waonge power. Iwinjo. To ase realize ni koro sani gima no dwaro cha osegik moko nyalo. Mani reality. Koro ji bedo piny. To woni Sharon. Ipan kodhne ogoyo wagi kanyo. And normally in life ndi woni growth. Wanyalo chake sani to konya bedi immediately kako dwareno. Iwinjo. But the more mwadhe, the more mwangi go weaknesses kuma kotho chako goyo wago. Sharon, I'm telling you, intiere communities mapok nwango presidency to bedo piny meno kako bedo piny mano bedo Kisumu cha emoloko ngimagi. Ami example Jomeru. Jomeru pok no bedo presidency. But ki dhi every department mar sirkal. Okuchoni ka ji odhi sikul ni to ini nyalo go ala. Ko inyalo go ala ko poni mana an option. To kan titi sirkal to konego tam ni kidhi sikul onego go mana wala. Iwinjo. Tich ma jowa mamoko mbeso wanwango sirkali wambe oganda onego nwange. To jadala mama baba mandala cha puonjo nyathi mondo transform ngima dala or reshape home. Iwinjo wadwa. Weche soni, weche moani, weche kembe mag inegote. Wechego inyalo wachi mana ka ji obedo piny to wang'iyo kuma koth chako goyo wago. To wang'iyo ni kata mana soni sugar ni. Onengo produce mana sukari koso nyalo lose mogo nyaka tam mogol nyaka mbolea. To mana ka ji obedo piny. Emomiyo awacho ni ng'at mora mora kabila mora mora jadhot mora mora mineno ka pingo sirkal imai mwandu titero kumi support sirkal. Iwinjo gima kamano. Emomiyo wan sani okwanya telo mbele kwa tingo rungu kaka nwatingo rungu cha nwapingo sirikal. But wakono jowa experts manuaoro as a community, a government. Ni wak jo piny nenogi kendo wamiyogi every now and then wamak gima gitimo. Ko ginya transform region moae igi position magintieno to mano chal ka yiem nono. Mano gima wacho no wadwani. Yes. To nyaka ji bed piny. Ji nyaka bed piny mawuo. Nikech sani kama nakwangiyo okang' mokwongo piny